weche mag siasa mar bende wachore e piny owacho mapachoka. Duond bura mar National Congress ANC odokne jotend migepe Musalia Mudavadi e lwenj piny mag siasa ma bende ilieko ne gedore e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Musalia Mudavadi. Jalup jakom mar ANC Margaret Ntongai okwedo weche mawachore ni ywarruok nitie e kind Gachagua kod Mudavadi ka osundo jotelo ariyogo mondo mi oket maino margi e tiyo ne sirikal, ka omedo lero ni jotelo ariyogo nigi tije ma omigi kod jatend piny William Ruto. Ntongai okwayo jo-Kenya mondo riwre gi jo-siasa kendo giwere gi siasa maricho manyalo kelo pogruok e kind jopiny. The Prime Cabinet Secretary and the Deputy President are at the loggerheads. No, those two people are working for Kenyans. They are supporting the president because at the end of the day, if these two bulls fight, then grass will suffer. So I don't think the Deputy President and the Prime Cabinet can engage into any kind of war because they want the government to succeed. Our party leader, former, joined the government. He is no longer handling the party issues. Party issues are being handled by Governor Timami from Lami, acting, and the party officials, who are some of us, me talking and others,